Jakom Raila Odinga wuo kore ka gik moko lokre ka. Ere duond Kalonzo Musyoka? Ere duond Opiyo Wandayi? Ere duond jo Azimio la Umoja? Koso wach mar AUC ni onimo jogi mok ginyal wuoyo e weche mag mo ma nengone ni pod ni malo mokalo. Wan ka ber ahinya, doduoke nyaka siling 110 eka wanyalo wacho ni nengo mar mo oduok piny. Otherwise, amor kodu joma dongo. Erokamano ahinya. Moro kaendi bende wach ni Maka Juma. Wach mar mbolea ni wabro wuoye kaka isingo no, kaka iketonwa kanyo. Andimu Wycliffe, Kenya is playing and joking is a joking nation. Hapa kwa ushuru wa nyumba ni wanasiasa wataridhi. Okay. Wrong turn Jarawila. Mokwongo kaka wanene, amor ahinya kodu. Housing levy ni gini dhi hinyo oganda jo Kenya duto te. Kendo ka ok watang' to onge tiende. Kajwang' senator nowacho ni kit luo gi timbegi ng'ato nyaka bed gi simba gi ng'ama wuoyi. Koro adhi anyiew ot oko to an gi simba na dala mandiso maber ni. Okay. Lydia mar gi Jim, Victor Juma winji ka an Mbita ka. Apenjo niya, affordable housing midwa ng'ad e peswa ni, ere kaka odhi konyowa wan jopiny mantiere e gweng' gi? Koso wan koro wachudo ne achuda jok mabiro yudo gi yawa? Okay. Magi duto gin penjo mag jopiny. Gin penjo man gi nengo. Kaka gineno Ken Muga. Iwacho ni ot, odno to ok chiwe nono, inyiewe. Mak mana ni inyiewo ka, to ng'ato ema yiero ni odwa ng'iewo ot, kata samoro odwa kata ng'iewo gari. Samoro ng'ani ok dwa dak e landi, nikech ute ka ing'e ni ing'e ni landi ok en mana ute moger moriere kama klas ka kende. Landi nyalo kata bedo ni en gorofa, ng'ato odak malo, idak piny, ng'ato odak bathi. Samoro in ok in ng'at madwa dak kamano, idwa ni mondo idhi iger kari moro miyudo kata thuolo midhi igere gi wuodi moro simba. Samoro idwa ni igere kata kund dhok moro ei kari kanyo. Koro samoro ochuni gi ng'iewo ot ma in ok digomb dake. To koro akia ni be oyieni kapo ni iseng'iewo obedo mari tinyalo loke kodesa koro in be in landlord. Koro mago to gin mbaka ma samoro nyime. But gima duong' ni dwaro mar japiny ang'e ni pogruok nitiere gima ng'ato dwaro gi gima ng'ato ohero. Koro kanyo apa ni okaw osowa e okapu achiel. Omiyo nowacho ni pod nitiere pek manyalo biro nyime nikech ok ji te madibed ni dwaro mondo mi gini time e yo mitime godo. Ok ji te madwa ni mondo mi ng'ad pesa gi kochomo gedo mar udi. Samoro ng'ato dwa ni mondo mi ng'ad pesa ne kodhi donjo e agulu moro ma samoro oketo mar retire mare ma kata po ni odhi e retire to en gimoro mokuot monyalo biro timo go gire moro kata ka en pacho. To samoro koro omenda madwa timo go kamano koro okawo ochwalo e ot to ot samoro nosegero ma koro en gi morome ma gima dodwar mede ei odno samoro kata wawire rangi kende mondo omed sura. Koro nitiere penjo mathoth ma ne Roslyn wacho gi Fred mapok oduoki ma kata bed ni jatend piny dhi bedo ka keto koke e paro mar chik mondo mi koro kete e chik. Koro pod nitiere penjo mathoth mana ka winjo ka jopiny bende penjo no. Erokamano. Roslyn.